Amosini misawa nyakora mogejwanga akena amosini nyakwar sinakuru kuklubanga madognam kosamosini amosi nyakwara mogejwanga kamora mora ma intiere harwakini machiegni liudi mar siasa an Elizabeth Otieno to maindi en Lolwe TV Digital wantiere kaindi kod ogae mar rowere manoendo Otianga Ward Rongo. Otieno amo arwakini machiegni akeni in nyakwar sinakuru kuklubanga nikech wachno wa mana gweng'u. Erokamano ahinya. Ing'e ni nyakwar mokwongo gi nyinga te an nyakwar sinakuru kuklubanga madognam. Opiyo podho koma. Tiende ni gi nyinga iluonga ni Peter Otianga Obwanda. Otianga ni en wuod kamoro ni Kamagambo, gweng' moro ni Kanying'ombe, in Rongo Central Kamagambo. Kendo gweng'ni en e boundary mar oganda mar Bagusi kata Kisii goganda maluo. An wuod jaduong' moro ni jaduong' Wilson Obwanda, ma wuod Otieno, ma wuod Achiando, Achiando wuod Okech, Okech wuod Otieno, Otieno wuod Joel. Koro kadhi mbele to mano nyaka wach nikech an ker kata ogai mar rowere e duol mar oganda luo motelnwa gi jaduong' Odongi Randa, manyiso ni gima nobiro chon kineno chike mag oganda luo to in 1818 ne nitiere kuma jotendwa mag oganda luo kane giwuok e piny mar South Sudan kane giridore ka giluwo River Nile. Koro kuma nyaka understand ni chike mag luo nochakore ka joka ne bire got Ramogi to ne nitie vijende moko jodongo ne wuotho to ne nitie joma tindo mane ting'o negi gik mapek ma ka gichopo to gibuoro gi yweyo kaso ka gichaki ka nyithindo moko ting'o negi. Koro sani nwabiro to wacho ni gima watemo neno kabisa under the Council of Elders kata e duol mar luo ni sani endi joma tindo miluongo ni Gen Z gi dho odiero ging'eny kabisa. Mane momiyo koro sani king'iyo kaka gini ne entie in the year mane Ramogi Ajwang' pod ne en king marwa kaka the Luo Council. Jaramogi ma wuon Oburu Oginga en mane en kijana matin mane ting'o ne jogo ang'owa gik machalo musike matindo tindo. Kibiro kende i Jaramogi ka mane Jaramogi ne en ker mar oganda luo kane pok owacho kane pok owuok makoro donje siasa. Tedo ka koro jaduong' Odongi Randa makoro ntieni emane ting'o ne weche mag bags makane go mbako oganda luo to en entie kaka kijana matin. Koro sani endi kaka ambe an ogai kata ker ma joma tindo nikech percentage mar oganda ma joma tindo ng'eny kata in mineno ni under the Luo Council of Elders wacho ni ng'ama tin e chikwa en from 59 kaduogo piny. Ok waketo gi e chik mar Kenya. Jomoko nyalo wacho ni iki nyalo romo 50, iki nyalo romo 40, iki nyalo romo 38. Ang'o me pod iwacho ni pod ikwanori kaka rawera kaka kotiende ni ikwani from 59 kaduogo piny. You are a young generation under the Luo Council of Elders. Koro kidwa bedo makori bedo the Council of Elders makori bedo jaduong' i graduate ibedo koro 60 years. Koro mano wanyalo kwani ni junior the Council of Elders manyiso ni inyalo bedo in that docket kama kori go mbaka. Koro kaka I'm in the executive motel gi jaduong' Odongi Randa and about 11 executive members ma ng'at malo iluongo ni jaduong' Ayaga mawuok e piny mar Uyoma Mwalo. Koro gik milose piny luo nyaka ng'ama tin bedie eka wang'iyo ni to chike luo gin gik machal nade. Mane momiyo na wacho ni an nyakwar sinakuru kuklubanga madognam and Ramogi Ajwang' be nyakwar sinakuru kuklubanga madognam. Nyaka understand kuma sinakuru kuklubanga. Sinakuru ing'e ni nitiere one types mag sinakuru nyikwa sinakuru nikech wan gi jolang'o River Lake Nilotes, Plain Nilotes gi Island Nilotes. Magi kuma koro sinakuru kuklubanga ma nyikwae kadakie owuokie. Mae momiyo koro pogruok dhano nyalo penjo ni koso gini endi kane gavana ma Migori Ochila Yako nochako sinakuru kuklubanga. Nito gini no jomoko wacho ni gino nitie miriambo. Wawe gini ok wadwa ni mondo wakete siasa. Wadwa ni mondo gini wang'i matut gimomiyo the meaning kata tie sinakuru kuklubanga. Mane momiyo nyiso niya jolang'o Masai gi joluo gin nyithi ng'at achiel. En mana ni pogruok ema koro dhokwa ema nopogore mana kaka king'iyo muma
to joka ne piem gi Nyasaye mane dwa ni mondo koro ne gigero ot maduong'. Kanochopo malo to Nyasaye oneno gi jogi endi koro ng'ato kowach ni gidwa gemo gik moko ema ne Nyasaye oketho dhogi moro niya ni koro in koori mondo idhi om simiti tidhi omo gima opogore gi mitimo ang'owa. Mane momiyo wan be nyikwa Sinakuru Kuklu Banga wan kama mae ma kwadhi nyaka piny mar kidhi Uganda tibiro joluo ma Uganda wacho dholuo to iwinjo ka gima wacho gimoro mopogore. Kowacho ni milimili to wacho ni mili to wan wacho ni milimili. Kowacho ni mit to gin wacho ni mit. Koro kidhi kuom jo Uganda pogruok nitie. Mane momiyo adwa mondo mi explain Uganda wa ni wan nyikwa Sinakuru Kuklu Banga madog nam to podho koma nyaka bwang'e. Nyaka wang'e ni to the meaning of podho koma en ang'o. Opiyo podho. Koro gini duto te kwa biro mwaringo gi tetete. To biro nyaka kumi biye in 1700 kuma ne koro Ramogi Ajwang' no biro ko join got Ramogi. Mache kuma ne wuonwa ma oburu wacho ni kuma wuonwa miluongo ni Ramogi Ajwang' notima ng'owa tulu. Chuny joluo go tulu. Koro kanye kar chuny joluo got Ramogi. Erokamano ahinya jomoko wacho ni en Nakuru mabagni e dho nam. Koro ok wang'eyo ni wana wakete kanye. To oganda mang'eny mag siasa mawuok kaluo wacho ni osewacho kuonde go kuma bende Raila Amolo Odinga nowegie motelo ne tho mare. In Raila noweyi kanye? An Raila noweya broad based. Broad based manowewa. Ing'e ni nyaka understand ni nitie 10 agendas mane jakom ne wacho ne tiyo ne gigo mbaka gi Ker Masani William Samoei Arap Ruto. To nyaka understand ni samane Raila kamane Raila owewa ne ni mondo oganda luo be mondo bede achiel kuom gik moko ma lokruok nyalo bede piny mar luo. Mae momiyo kani neno Raila temo matek kan Nyasaye otiyo gi jakom kata mano uru ne gin go uru notemo matek mondo oganda luo oyude ber more sirikal ni. Joluo osebedo gine marakweda mar sirikal kuom ndalo mathoth. Koro Raila temo mano ywa emano miyo diere man Raila nigo uru notemo molosnwa kar ang'owa kar ferry ma gine kar yie makanye ma Kisumu. The first mano kuongo losnwa kar yie ma Kisumu. Kar meli ma Kisumu ma jeshi be mano lose diere sirikando Uhuru Kenyatta. And Raila osetemo mokelo matek. And sani ka Raila ne owewa to nowewa broad based. Gima nyaka nowe nikech gima nyaka watim manyaka oganda ng'e. Ji nyalo pogore ka ji wacho niya ne jomoko wacho ni wan onge broad based onge kuma Raila nowacho nowewa. Wan kaka wan oganda luo wan broad based. And kanye mane Raila owewa. And wadong gi ka inya to dweche adek to wadhi anniversary kata paro kata dhi iwacho ni wadhi timo buru mar jakom. Emomiyo irikni ahinya mondo emomiyo president nogolo order mondo mi jeshi yono mar loso kar arita kata kar nindo mar jakom e piny mar Opoda. Warito kosetiek dwe mar 9 tarik 31 onego gise andova ng'owa that site nosebedo makoro kwadhi tarik 15 dwe mar 10 mane Raila owewae to koro waneno baba kech Raila no kata kuma wuoi kodini oka yie ni Raila osewewa. Anarito na biro neno kaponi Raila onge ballot paper kata kaponi koro wadhi ringo siasa mbele kan Raila onge mano ko kabiro yie but chunya sani pod ang'eni an ok ang'eyo kata kipenja tawacho ni Raila Odinga no pod entie. To ine kaka ogai mar rowere mabende otelo ne rowere gi kuma bende wuok kalwere kaka itiyo kod telo mar jiwo rowere mondo watiek weche gi mag njore mabende onya e pacho ka inde kinde gi mag siasa. Erokamano ahinya. Kendi penjo no maber. And atemo ga timo gimoro nikech iwacho ni king'ama matin tema ne nyisi ne joma tindo mondo joma tindo luwi. Mae momiyo an tija maduong' kata kipenja to onge gima dware wach ma political. An chungo kadwar. And pesa na matin mayudo matimo no ema make sure ni mondo mi apuonj rowere matindo mondo gionge weche go mar giweti kata kod gi yono mar ang'enge kata giwe ang'enge kata mecho ge thuon. Tieni atemo matek ni kibiro kata dhie mane retewa makoro wantie kaka Lolwe Sky girete mamoko. Ibiro do ka an gi gimoro matimo ni agedo ne mond liete to apuonjo nyithi kiye. And kata sani an gi nyithindo madhi 7
ma adek sani onego join university mar ochiko. Machiel nakawo kane min gi ok nyal. Machielo bende e piny mar Oyugis bende ne ok nyal. En noyuda kawuoyo kana dhi limo tho, kana dhi dala osiepna mano senindo jaduong' Ong'ondo Were, kech Ong'ondo nosiepna ahinya. Koro bang' kawuok tabira chungo Oyugis, to kawuo to jomoko wacho ma Otieng'o wuod Rongo, to nyathino ne ni piny kanyo. To nyathino wacho ni koro awacho ni ogaga koko, to wacho ni jadu an asewinji ogai, to konya ane form 2 taonge fee minwa ok nyal. Tema ne chak chinda miye namba na. After that natemo matek, mane bang' after 1 week kana dok dala, to nadhi temo matek machopo nyaka skul kuma nyathini ne nitiere. Akunga manyora matudre nyaka gi principal mare. Kana yudo gi principal, to principal na yudo ni kare principal mane puonje sikuno ne en achiel kuom chuore, ne en principal mane puonje sikunda madala miluongo ni Matagaro secondary school. Koro kana dhi tadhi e skul tayudo ka kare madam makanyono macha jaode ma principal na skul mara madala. Akasa luongogi. Kana se luongogi to wawinjore kode tanyise ni ang'o ma idwaro. To nowacho ni nyathino nigi balance mar pesa maromo kama. I clear the balance. Ma nyise ni achulo ne pesa no te. Na wacho ma nyise ni gima nyaka wawinjire ni kitieko skul to pod abiro teri mbele nyaka university. At the moment now nyathino sani join Masinde Muliro University. Kendo nase wacho ni kaka nase wuok oko nabiro konye pod adok puonje nyaka otim ang'o otiek skul. Mane main agenda mamara madwaro ni the young generation kaka wantiere nyaka wang'is ranyisi moro maber ne joma tindo. And ng'ama tin mi penjo ni to ere ranyisi misinyiso maber kuom rawere mitelo negi ni. Wadwaro ni kata sani e siasa makoro wantie kik waket rowere depend in siasa ahinya, to waket rowere mondo konyre yono maginya konyorego. Mae momiyo kaka an ogai mar rowere atemo matek ni kapo nitie rawera matin ma nikech atemo ng'isogi ni kik wa depend on white collar job ahinya, to wa make sure ni wanyalo depend e weche mag agriculture, mag pur, weche mag pidho gwen, weche mag ng'iyo kaka inyalo pesa, gimo manyalo kelo ni pesa. Nikech ka puro skuma, apuro nyanya, apuro kitungu, within 3 months nitie pesa manyalo donjo fuko. Then wachako waketogi mondo mi ng'ama kijana nyaka bed busy, nikech ka ok obedo busy to biro bedo jagombo mar riwore gi nyithindo matimo ng'owa ma mayo ji e yor ang'enge. Machielo atemo nyisogi ni kuom ng'uono margi gi vijende matindo kik wa depend kuom jonyuolwa ahinya. Wang'e ni ka gima wanya depend kendo wawegi. Nikech kiny janyuol ni nitiere, seche moko kiny onge. Koro in wang'e kinya depend kendi owuon. Otieng'o wuod Rongo, siasa ma Kaluo sani osekawo kore. Kendo wang'e ni jokaluo oganda mathoth kuma gisiro. Sani wantiere kod siasa mar 1 term 2 term. Ng'eni Kaluo en duond bura noero mar ODM emonya e piny noero mar Kaluo. Jo ODM nosewacho ni odiochieng' no manyoro negi oleko ni kom noero mar kata lemo noero mar jalup jatend piny Kenya, mane lemo noero ma bende gin kaka jo ODM gidwaro ka gidhi e mesa mar timo lalruok kod jo duond bura noero mar UDM. To sani endi ji 4 kata jotelo 4 osewuok oko ni giber kod kom noero mar jalup jatend piny Kenya. Ipani e kind ji 4 gi eki mano Mikai Gladys Wanga, Oburu Odinga mano party leader, CS mano Ali Hassan Joho kod CS Oparanya. En jan mane ma bende ber komi telo noero in kaka rawera? Ipani en ng'awa ma ber komi lemo noero mondo chung kaka jalup jatend piny Kenya? Erokamano ahinya. An ing'eni kaka rawera gima nyalo wacho nikech achung' ne rowere. Anyalo wacho nikech kang'iyo jogo duto te to ng'ama rawera igi kanyo en Gladys Wanga. Nikech kaneno ike en ng'ama tin. But gima nyaka understand gi wach mar siasa ma sani osedonjo Kaluo. Sani siasa ma Kaluo wasani go game miluongo ni 5-1. Tieni game migo 5-1. Tieni 5-1 tiende ni ya. Oganda Luo sani kama Raila nowewa en party mar ODM e broad base kacha.
ot mwarawe en broad based, mano nyaka understand. Nitie ot mwadhi awanya Mano ka jirani en broad based, to odwa en ODM. Mae momiyo sani endi wago gimoro ni 5-1 abich achiel, tieni e kom mamalo wabiro miyo president man William Samoei Arap Ruto e chama mopogore gi marwa. To kombe modong' gi te, abich gi te, en kuma koro wadong'e ni koro wachiwo MCA, women rep, MCA, MP, women rep, senator gi governor. Watiyo gi kombe mag party mar ODM. Koro mane momiyo adwa nyisi mondo mi jogi ochiw gimoro, kata mondo wach ni achiel kuom jo ODM, nikech ka wani broad base wame nyaka wabed gi gimo ni 50-50 share, 50-50 nyaka wamany, nikech telo ok nyal keli telo kaka telo mane wakelo ni. En telo momiyo ineno ka wan gi ministers ariyo kende sirikal mar broad base ni. Wan gi Mbadi to wan gi Wandai. And kendo kichako ng'iyo PSS, wan go Luga, wan gi nyar Kisumo cha, to kendo wan gi Cyril Odede. Mage joma no chip in sama ni chiwo kane sirikal mar broad base nobedo, nikech Raymond Omolo ne en jalno mano biro gi sirikande ni, mane ker masani William Samoei Arap Ruto nong'e ni jalcha en jal mano chako fight kode kapod ne wane ang'owa, ne pod wane ODM, pok nobede broad based. Gima nyaka wang'e ni kawadhi sani endi mawacho wach mar 50-50, tiende ni en kama wadwaro ni kaka wambe in ODM nyaka wayud share wa. Ka president obedo William Samoei Arap Ruto, to wambe the executive kuku mar ODM bedo piny to ng'iso ganda members mag party ni wambe kaka kuku wabedo piny to wang'ado, to kapok wang'ado wadwa timo gimoro ni public participation, kaka ne Raila ne timo diere mano wadwa dhi e broad based. Jakom migosi Raila Amolo Odinga nowuothe county ka county, nodhi Migori, nodhi Kisumo, nodhi Mombasa, nodhi Kakamega, notiko gi Nairobi, mondo minu wayie mondo wadonje ang'owa e broad based. Mae mano miyo kane biri timo ndiko KICC, tene kano timo ndiko mano wacho ni ng'ama draft ni gimoro amora ne Edwin Sifuna. Mae gima wambe e party kata kuku mar party mar ODM nyaka kose wach ma kuku se dhi ogolo oko mo wach ni wan odwa ni mondo waket ng'ama chalo kama kuom jok mosewuok madwa ni mondo yud deputy party leaders ka. Gitimo gimoro ni ya giwinjo pach jopiny, nyaka gitim gimoro ni wadwa ni mondo koro waba chok pach jopiny mondo wawin jopiny bende oyie ni gima kuku mar ODM wacho ni ben adieri. Koro ka jopiny osewacho margi, koka wambo wakelo negi, sama wakelo negi cha to wang'iso gi ni ya sama usedo president to wan deputy ODM koro wan ok wabi dwaro kata senate kata speaker mar ni senate, waburo dwaro speaker mar National Assembly, because nyaka koro wambo wachal ka gima koro wa power ni wabedo go kanyakla, nikech oburu lando ga power. Mane gima party leader lando ga pile ni tunataka nini, tunataka power, we want power. Mane gima koro wapogo gini kamane kaka itime. But nyaka wawene kuku mar ODM kagise wuoyo magigoyo mbaka kaka koro wago mbaka ni gi jopiny, to gikelo jopiny twak e gino. Ka jopiny osetwak, ticha kiduoke ne kuku mar ODM kokikele iru kaka jo media, mondo koro uket ne oganda ni gima jo kuku mar ODM noyudo kuom jopiny kane jopiny twak e weche mag public participation en kama. Koro ng'amwa chiwo and gini be kichiwe to wang'iyo region kaponi wawinjore, nikech kaka sani bende nyaka understand ni no kamedo ni wan gi nyar Kano emochung' na Attorney General. Mano gima nyaka wang'e, nyar Kano emochung' na Attorney General. Kendo sama ibede kuku mar piny Kenya, weche mag sirikal arita kwe, nyar Kano nyaka bedie, kendo ene mochalo kaka ng'ama kaw note. Mano gima nyaka watim ang'o, embe en achiel kuom cabinets, mano be jaluo. Koro gigi wayudo gi because of broad base. Mane momiyo sani siasa mane piny luo wadwa ni mondo waket siasa mar mbola, mar hera, wawe siasa mar akwede. Masani jomoko wacho ni ODM linda wananchi. Ingeni sani jo linda wananchi ok gin jo ODM, gin jo linda wananchi party. Koro we don't know, nikech seche moko giwacho linda wananchi party to wan walando injili party mar Raila Amolo Odinga kama nowe wacha. Ingeni gima nyaka ung'e nika Oburu party leader Oburu Odinga neneg mengi de ok oneno migosi Raila Amolo Odinga. And kinada chaka nyisou ka Jaramogi no tho to ne nitie ywaruok
e piny marwa mar oganda luo kane koro ne nitie wabunge mano onindo korka Raila Amolo Odinga to nitie wabunge mano onindo korka Orengo. Ng'ama ne Jaramogi Oginga Odinga, ng'ama ne nie chuny Jaramogi mane jopiny dwaro ne en Orengo. To nikech Raila teko ne gi mbine ma en go gi chine cha nomiyo overtake ma ng'ama nodong' gi Raila Odinga ne en ng'ato ni Job Omino, MP ma Kisumu machon, kendo nobedo nyaka deputy speaker diere moko machon. Gine joma nodong' ka ji ng'wech nowuok ka to ji nodhi nyaka Kafiba Siyo. To bang' kanyo Kafiba Siyo ne wabunge moko no opogore, moko dhi Orengo to moko dong' gi Raila Amolo Odinga. Koro ng'wech muneno mar Orengo ni ok tinde kochakore, nochakore chon mar ywaruok e piny oganda luo mar pogo mondo mi kik wayud ang'owa, kik wayud ber. And gima nyaka wang'e sani ni wan oganda luo ok wanyal bedo ni wapingo sirikal to nitie ber moko achiel adek mosani waseneno. Mane momiyo wadwaro ni mondo wabedie broad base kata sirikal masani wantie ni. Sani wadwaro nikech kata sani gik mwachamogo ok wacham gigewa, wachamo gige joka nikech ne ok wagone ng'ani ombulu. Kata an owuon kuminene mabede ni nok amiyo President William Samoei Arap Ruto ombulu, but sani higa mabiro ni tadhi miyo ombucha. To sani endi siasa go kama bende to ni Linda Mwananchi gin jogo ok gin jo ODM to pod gin kweth go mag ODM masiro Linda Mwananchi. Ipani jogo kata johera go mag ODM thoth gi dhi dok kor Sifuna Koni endi koso en kaponi ochung' kaka jatend piny Kenya mar laro kom. Erokamano ahinya. Ing'e ni nitie gimoro mane migosi Raila Amolo Odinga nosetemo matek mokelonwa. Nokelo gimoro ni democracy. And democracy oyiene ng'at ka ng'ato mondo wach pache, kata oyiene ng'at ka ng'ato mondo inyalo wacho kata inyalo nindo kumiero. En mani democracy ni nyaka e dala. Kata mana mieche ma wantie democracy nitie. To ok inyalo apply democracy no ni jaduong' nyalo wuok e ode mamalo no dhi ninde simba nyathine kata kamane dalane. Ing'e ni dong democracy nitie. Koro mane momiyo ni mane gima natemo kelo nikech oganda mathoth ok ne gini ahinya. Oyieni ni ng'ama nyaka imi democracy kata ot ma intie, nyaka winj pach nyithindi, nyaka winj pach jaodi. To ok inyal apply that democracy ni koro democracy obiro ni dawuok in jaduong' kata in miyo madayo maduong' ni koro democracy nitiere ni in weche mag chike mag luo ok idwa ninde simba nyathini piny kacha. Be indiyiego? Dong walemo waduto. To ng'ato dong iwacho ni chira to dong walemo ji wacho ni tinde lemo timo ang'o? Ni Yeso rom. Yeso moromo dang' iwuogi idhi kacha to idhi ninde simba nyathi. Ok inyal. Mage demokrasi gima ne temo wacho kanya temo kelo ni kanyisi niya. E party wa en ODM. And in Luoland be ok wan gi ODM kende kaka oganda luo. Sani endi nitie yowuotwa madhi 3-4 masane nigi party mosefomo party mabede ariyo siwuok madachung' president candidate ahinya kwa dhi Onyango Law nigi chama moro nigi chambe maembo sewuok kaka achiel kuom jogo madhi laro komno mar piny Kenya. Wan gi Ludo Walo embe nigi chambe maembo sewuok no dhi laro pinyno mar ang'owa mar Kenya. Wambe kaka wan oganda luo kama ne migosi Raila Amolo wewae e broad based ka wambo wasewacho kaka the party the kuku mar party gi johera mag party mar ODM ndi wambe kumano wewa kae wadhi ungo lwedo president masani main William Samoei Arap Ruto. Mage gik mineno kendo nitie chama mamoko be luoka. Wan gi David Ochieng mabe dwaro laro kom mar governor gi chama ne maengo. Kwa chak wadhi wan gi chama moro be mar ng'ato ni Agostino Neto mawuok Ndhiwa. Mano bembe en gi chama ne. Nyiso ni demokrasi e piny luo nitie. But the majority mar democracy en ODM. Iwacho kachacha ni ODM kata oganda luo manowe e broad based government ano sirikando manywanda kaka joluo luonge. Ipani ka ponono gini endi kata kapo ni endi mabende ukete machungwa ugite odhio nimore nam. Upani ubiro bedo kanye kata ubiro luwo yo mane tok 2027? Ingeni there is a option. And nantie kane Raila was my best friend. Kendo mane ng'amo ondika momiya chiemo. Mane moyo Raila no kata kuma entie podok I don't believe ni Raila osetho.
kendo ang'e ni Raila chunye ang'e ni kata kuma wantie ni Raila chunye ni ka be apa ni chunye ne ema guide wa mondo mi awach gik moko moriere kore moluwore gi kore ajohi iluongo ni Raila Amolo Odinga wuod nyaka en ng'ama ni long' gima nitie ni kata manyoch wadhi e yiero e higa mar 2022 ni ne nitie mane wan oganda luo ne wachopo ni kare ka koro president nyalo support wa ere gima koro nyalo monwa bedo ang'owa bedo president to gini no okomonowa nikech no kwan gi future ni wabiro bedo broad based but Raila no kelonwa plan B mane wadonjore broad based ni koro mago be plan go be mana nitie everything nitie Kenya ok inyal rito kendi mai momiyo kane Kenya ne chaotic agencies no kelo lweny to jatend piny mar Kenya no manyo ng'ama ogai malong'o ma en migosi Raila Amolo Odinga onind mana gi kwe ema nochako kelo kwe ma kwe bedo ang'owa e piny mar Kenya kwe ne onge kata mana ker masani no ok nyal yudo kuma nyalo pondie koro mano nyiso ni gima dang' ashwa ni e chik mar Kenya wacho ni president nyaka cham tamadi to sama udhu miyo president amachiel manyiso ni pod ichake we pod next time jomoko biro niya ni kare mano wagole ni kare notima ng'o no ber moingo ng'ani kochako chung imiye koro kudwa ni mondo utiek gi ng'ato miye utamariyo mondo tima ng'owa odhi dala mane gima nyaka u understand mung'e and gima adwa temo ng'iso jogi jomoko winjo ka wacho wach ni to ere kaka president onego mi jomoko wacho one term wan wacho two term ng'isa kata in nyadendi ito ang'o ma president osetimo marach nyaka no chak tiyo minyalo wachona tang'o mosetimo maber nyaka no chak tiyo mibiro wache tebo nikech jok ma wacho gi endi to ok giwach gik ma gidwa timo ne jopiny gin giwero mana one term gayenje one term ni ene constitution to one term ni nyalo kelo mogo koro kata Kasifuna kata Korengo kata kaka Chagwa wacho one term to ging'iswa niya ang'o ma gidwa change ne piny mar Kenya kose en wana ngoma en bul migoyo mar one term mondo mi oganda miel bul no gimiyo jomoko bribe jomoko vijende jomoko pesa matin mondo wer one term ok inyal ndiko e weche mag budget nyaka ng'iswa ni to wada loko piny mar Kenya nang'o jopuonj kata sama koro sani wantie ni nitie jopuonj mang'eny manyocha yuago ni mondo mi ondikgi nitiere nurses kata jotich sirikal mano osebedo kane nie contract last week Aden Duale no bedo joma nosebedo katie contract nyaka casual no ndiki masani koro gin full package iparo ni ng'ani ok en ng'ama ber and gima nyaka ubende oganda wa nyaka ng'e gimomiyo fight nitiere between jodieregi kata Gachagua gi president they believe ni jogi endi ne gichieme weche mag udi to nyaka understand ni wach mar affordable houses no ken maruto ng'ama okelo wach mar affordable houses ne en migosi Raila Amolo Odinga jogi no hijack mana gini mondo gitim ang'o gidhi go mbele koro jogi neno tycoon mane oganda jogi gima giyute ahinya en udi to koro ng'ani kelo udi mayot emomiyo koro jogi fight ng'ani kabisa to kata kapo ni jogi wacho ni Ruto rach ging'iswa kawuono ni to ere achiel ariyo adek gimomiyo gidwa ni mondo Ruto bed one term donga penji nyadendi gino malo anta onge duoko ana onge mana duoko penjo ganda wa nikech mondo ganda wa winji nikech onge kuma ng'ato nyalo wernwa kata haleluya ing'eni kata haleluya kiwero nyaka igoni amen en amen no biro reso dho chunyi kane nitie ng'ama tuo igone ni haleluya to goni amen mano ng'ama chiegni gi Nyasaye kendo malaika ni bute kanyo machiegni to ochiegni chango yani oseng'e ni karo oseneno wang' ang'o oseneno ler to ito ka ng'ato wacho ni one term ere gimi dhi duoko onge ang'o ma Ruto osetimo marach okwane en mana niya koso winjruok gi deputy mano wuok e tich mane gimitemo wach wadong' mana ka endi kod dweche ka ng'eny 12 to wachopo yiero nero mar 2027 jatend piny Kenya migosi William Ruto nolieko kendo nosingo ne oganda mag jopiny ni yiero nero mabende dhi tim higa manyien dhi bedo yiero nero mabende nitiere kod kwe kendo dhi bedo yiero nero ma uyanga ipani gie sani kiparo yiero geko mabende osekalo chien gie pachi ipani odhi bedo yo nero makare kaka nolieke kod jatend piny Kenya erokamano ahinya asetemo timo uchunguzi moro kae
mana kaka achiel no kuom jalno mong'eyo wechego mag siasa. And kwang'iyo higa mochako higa mar 97, higa mar 2007, higa mar 2017 wasebedo kwaneno ka yiero osebedo ka nitie gi sam ywaruok. Nitie kaka 2007 dhano notho mang'eny, kata oganda luo nitie nyaka wuod karachuonyo moro manonegi nyaka nyithinde nyaka gi jaode. Kendo ne ok en gima ber. But gima daher mondo mi awachi ka gima nyisowa ni yiero biro bedo ma free kendo mafwanga. Tin waneno yiero ma olkalao. Nitie gimoro mobuogo ji ni sijui ni sirikal dwa kwelo, sirikal dwa ni mondo mawa sirikal. To ka nineno yiero mane jo IBC notimo, nyiso ni an kanene taneno ka yiero masani dhi bedo 2027 dhi bedo yiero no maber. Keni gima daher mondo mi akwa ni gimoro amora nyakwa kete alam, nyakwa kwa jolemo be mondo tem lando injili mar ang'owa mar kwe, mondo mi weche remo mosebedo ka chwere piny mar Kenya ka mondo kik tim ang'owa, kik chwer, nikech wasewinjo ka president marwa William Samoei Ruto kendo ker mang'ongo osewacho ni en yiero ma 2027 biro bedo gi kwe. Wadwa kawo dhoge no, to sama wasekawo dhoge no, jolemo gi joma nitie mondo wa preach wachno mar ang'owa mar kwe. Sani endi nitiere gimitedo, nitiere gima nitiere jikon ma en komno ero ma bende mibiro lar kochopo higa manyien e kindego mag yiero. Sani endi josiasa mopogore opogore, jomoko osegolo pay bill mar kwayo mar chako choko omenda kuom jopiny mondo konygi sero ombulu kowuok kuom jopiny giwegi. Nitiere jogo ma bende manyo joket mwandu mopogore opogore mondo mi ojolgi e yoregi eke mag timo kisera mar ombulu. Manyiso nang'o, nyiso ni kidwaro laro komoro amora e pacho kaendi nyaka ibed kod omenda no ero. Mana ka wawacho dhok nero ma bende ne Migosi Atuoli nowacho, nokwedo Migosi Sifuna kata gavana senator ma Nairobi mano Edwin Sifuna ni pod otin kendo onge pesa nero ma bende nyalo rome chung kata manyo lemo nero mar jatend piny Kenya kochopo yiero maduong' mabiro. Ipani jalnero ma bende dwaro chung ochuna ni nyaka bed kod omenda nero ma bende mojaso eko chung e manyo kombe gi timo pogore opogore. Erokamano ahinya, kendo penjo maber kabisa. Mokwongo ni aduoki mane e chik mar Kenya. Chik mar Kenya wacho ni ka ng'ato dwa chung, kidwa chung president, to nitie pesa ma nyaka ikwong itwe. Manyiso ni kin gi lweti nono to ok inyal chung. Nikech gino oseteri e katiba ne chike mag Kenya mosebolo wakacha. Ka chike mag Kenya mosedhi onyisowa niya, kidwa chung to nitie pesa ma nyaka itwe. And kata governor be kadwa chung to nitie pesa ma nyaka governor kuong twe e IBC mondo koro eka gidwa puodhi. Ni bende mar ariyo, kidwa chung be chike mar Kenya gi IBC chak ng'iyo ni be in gi capability koso in bankrupt. Idwa chung to you are bankrupt. Ka you are bankrupt ok oyieni chung. Koro kati bed mana niya ni idwa chung to in gi lweti nono, chik mar Kenya mokwongo dagi ok nyal yiene bankrupt. Emomiyo kata mana kidwa dhi e piny mar USA to yudo ni in gi gimoro moyudi kata yudo gimoro ma green card to ng'ato dwa konyi, ang'o ma iwacho ni mondo imany bank statement mondo ikwong iketi. Ing'iyo the movement kaka isebedo ka pesa misebedo ka in go. Ka in gi more than pesa moingore gi hiki tipenji ni pesa gi isebedo kigolo gi kanye. To kionge pesa be paro to ere kisedhi kocha, ere kaka idhi contain wach mar dak e piny cha. Koro gini chalo gi wach machung' ma president ni, kendo chalo gi wach machung' kata mar governor. Mane momiyo Atuoli temo wacho gimoro ni kechi kata mana president candidate mineno gi nitiere IBC oketo percent kata minimum pesa ma nyaka ng'ato bed go kidwa chung e president, pesa minyalo campaign go ok inyal kalo. Kikalo to nyaka audit nyaka penji niya, in pesa ni igolo kanye, ni yude kanye, momiyo pesa mi campaign go ni okadho kama no, otimo ang'owa, owachi. Mae momiyo Atuoli wacho ni kong'iyo Sifuna to neno ka Sifuna pod en nyathi mayot, koro yot neni tieni nyaka Sifuna ma koro ng'e ni to ere kako nyalo manyo kata tycoon kata johala mamoko magweng'gi manyalo timo ne fundraising moro kata choko moro mondo mi oyaw ne account moro ma koro bedo ni campaign team account
docket mar campaign. Mane momiyo Atwoli wacho ni kong'iyo to neno ni en mayot, ng'ama yot kata kidhi e piem tiyot, kata kidhi e lweny tiyot, ok inyal dhi e lweny ibiro dhi negi. Mane momiyo joma tindo kapo ni nyombo to pod in gi miyo ma miaha to nok yieni mondo idhi e lweny e chikwa mag luo. Iwacho ni kidhi to in ng'ama yot idhi negi ok ibi duogo to jaodi ni pod miya pod tin. Koro chik mantie ni ng'ama dwa chung president nyaka ibedi and nyaka iwach kumi nyalo gole pesa kata ka in gi joma nyalo konyi choko pesa e account mari minyalo ringo go. Tieni gini tieni sama idwa chung president ok ibi ringo gi mtoka ni ringo gi mtoka ya ndoka kata iring nyaka Lokchogi gi mtoka, ichak yaka iringo nyaka Mombasa gi mtoka, ichak ya idhi Turkana gi mtoka, idhi wuotho gik Migori gi mtoka. Idwa ni nyaka yude gimo minyalo yude ndege moro, minyalo yudo ndege ma within kata mana one day igo kuonde 4. To ka in gi gari ok ibi go kuonde ma kamano. Koro mane momiyo jogi ng'iyo niya nyaka ibed well off mondo ibed nyalo manage ni be inyalo rito piny, nikech kitero ng'amo dier e sirikal to biro kuongo yeki koka mondo ng'e ngima jopiny. Mane gimi neno ka sirikal mane katima mar Kenya temo neno, kendo mano be gimi kata ka Atwoli ne wacho Atwoli temo neno gima chalo kamano. Mane momiyo kata governors mwayiero ok odwa ni mondo wayier governors man gi lwetgi nono, nyaka wayier governors ma nyaka wang'e ni capability margi bentie development moko magisetimo oriented moko magiseketo kama dhano nyalo wacho. To ok inyal yiere ng'ato gi lwete nono, mano kodhi to biro keto gimoro amora to wuondi niya ni jomoko timo tenda to kare en owuon en moketo jotenda ma mekene ma pesa gi donje account ne. In ng'ama raia ok ibi ng'e kata gimoro adiwa kata achiel. Mane momiyo nyaka kidwa chung nyaka ing'in to mbapi boro madieri. Erokamano ahinya Nyakoromoge Jwang'a na jatechano mar Elizabeth Otieno. Nitiere kaendi kod Ogai mar rowere Otieng'a Wuod Rongo manowacho ni en nyakwar Sinakuru Kuklubanga Madognam. An kama ne Raila Oweya noya ni an Nyakoromoge Jwang'. Mang'eny go to kang'eyo. Mana kwa pod wadhi nyime kod twako marwa yiero nero madundo manotimore Olkalau pod waluwe machiegni ahinya. Kod gigo eko mabende notimore, yani ji mathoth nowacho ni ma Olkalau chande to nayo ne nyaka ne jatend piny Kenya yude to ni mar gigo eko mabende ne otimore kanyo to ni mar mattresses manondik ni ji okay nochiw ne jogo, yani gininde mattress no ero ma omiye otedo gi gas no ero mabende omiye to ng'ama omiye ni ok odwa miyo kura. Ipani gino endo ng'iso jopiny ang'o? Gima ne ng'iso jopiny ni mokwongo mane demokrasi ma watemo wacho cha. Adieri mar miyo jopiny pachgi ma ginyalo tiyogo. Mano ne gima jo Olkalau notimo gima ber kabisa. Tieni ok onego chuni gi ng'ato. Mano adieri. To onge kuma nochune ng'ato nikech e chung mar Olkalau cha ng'ama bunge mano osedhi yweyo mano nindo noken ja UDA, ne en ja Jubilee. Ne en ng'at mane ni korka Uhuru Muigai Kenyatta, former president. To ng'ama sani ne onego yud kanyo ne en Jubilee. Koro the supremacy mane ni Olkalau noken mar UDA kata mar President William Samoei Arap Ruto, to ne en supremacy mimanyo ng'ama nigi ngufu kata mbi moro e piny mar Central ma Gachagua lamo ni mondo en mobed kingpin. Mane gima ne gitemo. Manyiso niya joma ne olus ok en UDA but en Jubilee. Gima notimore dhano koro neno gicha niya ito ere kaka UDA ema nokawo mattress to ochiwo gas to chako miyo joka yidhi mokariyo magi nyalo donjo gi nam kacha ka gikwang godo kosechoko gimo mane dam moro makacha to rech mathis to biro tedo godo to dhi onindo kaso bang' chiwo to wiye wil no chiwo mattress mar government of Kenya to dhi ogo mbula against ng'ama nomiye Pato borwako mar ang'owa mar ng'ama nomiye ni to okone en ni joka notiyo gi gimoro ni ok nyal chuni gi gimoro. Mano nyiso gandawa ni ng'at ka ng'ato nigi dison mari owuon mondo omiyo yier jatelo no maber ma en motimo ang'owa en modwaro. Mano is a lesson. Mano nyakwa understand kendo nyakwa ng'e. And gima nyakwa kendo wang'e kendo mar ariyo, ker marwa William Samoei Ruto noko step in modhi kata Olkalau nodhi campaign e kom mar mbunge cha. Kata deputy mawuok e piny ma Central Bwana Kindiki noko dhi kacha. CSS dong nitie ka. Bwana Kindiki ng'eni koro wawacho ing'eni nitie rwath gi dwasi.
pogruok nitiere. Ing'eni kuma ruath nitie ok inyal kete dwasi, mano dwasi oringo mogou nikech dwasi ywak, ruath to kuombo. Koro kane ok ineno ka ruedhi ariyo kano step in kacha, manyiso ni joka noseng'eyo ni gini ok en margi, en mana gimoro ni ok nyal we mayom kamano mondo mi kik jopiny nene niya ni dong' ne sirikal oringo we ma jok obedo walk over. Mano e gima ne nitie. But jomonego oywagi supremacy magilawo gin jo central ge malawre kendgi between the president Mausidhi Uhuru Kenyatta kaachiel gi Gachagua mane en be deputy president machon. Okay, ta apenji ipani en wach mar koso yudo lemo noendo kaka jo UDA e gwenge ko mag Olkalau omiyo jatend piny Kenya ne omayo responsibilities moko jalupne. Oyo, gima nyaki understand, ing'eni siasa kae ka kwang'eyo, en ni nitie ni kori pogo. Tieni kata kineno tineno ni okawo jawuoyo machon mar police, kendo sani koro keti ni jawuoyo masani mar piny Kenya. Miluongo ni wuod oganda Luo miluongo na Owino, Charles Owino. Ok ni en gima rach, nitiere ng'ama kata ka wuoto wuoyo mambem. To nitie ng'ama ka wuoto wuoyo gi mijing'o, kaka koro wago mbaka ni. Nitie mbaka ma kago tiwinjo ka wacho ni ng'ani karo gai ni kare nyalo wacho gimoro gi mijing'o. Nyaka ibed gi mbi moro. Ok inyal bedo ni iwuoyo miri kama. Mano ndhem gima ndhem ka ng'ato onjo to wacho ni gino ok mit. Mano uriambo. Kata mipira ka ng'ato go dabal tiwacho ni dabal no goe kabisa. To ng'ato koko go dabal ma jagolo mako, mano ng'ano kia go dabal. Koro gima nitie ni ya ker marwa William Samoei Ruto oneno ni nitiere pek manomiyo ng'at tije moko mang'eny moko ne kadhi kare. Mae momiyo wacho ni kare ka gini nitie ahinya ka discuss kendgi to wacho ni magi to mondo agol matin mondo ami ng'ama kama mondo imbe kor yud liwei mondo waket tijwa mondo obed mang'owa mayot ka wanyalo manyo ombulu. Mane gima ker temo timo ang'owa, ker temo timo. To ma bibi ker no insiet mogolo spokesperson mar Mwaura to rwako Charles Owino. Ok ni no ogol Charles Owino, ogol Mwaura ni Mwaura okia tich. En mana ni nitie gima koro nitie gik moko makoro dwaro weche moko ma jopiny nyalo done jopiny kabisa. Nyaka inyis jopiny, ok iwach gimoro ma kidhi time tido ka gima ne wacho cha opogore gima dhi tim. Mane gima sani dwaro e piny mar Kenya ka. And nyaka kendo nyaka ging'e ni sani endi yiero midhi tim, the decision maker en Gen Z. Nikech sani Gen Z okawo ombulu kabisa. To Gen Z gi bende percentage king'iyo ka gin 100%, 40%, 30% kata 35% biro dong' e wach mar tribalism. Kendo 35% biro dong' e wach mar tribalism. Koro mano 70. Then 20%, kech wani wadong' gi 10 kaja, 20% ema biro wacho ni koro wang'e to Kenya nyalo ringo nade. To 10% to biro wacho ni wan wakia kuma piny otimo ang'owa, piny ochomo. Koro mane momiyo ker kanotimo kamacha, ok notimo no mayo ng'acha mbi moro, kata mayo ng'acha to omayo ng'ani gigene to medo ng'ama chielo. Odwa ni mondo Kenya oringi kadwarore ni mondo jo Kenya duto te oyud pok maromre. Ok en siasa. Ok en siasa. Ok en siasa mar dhoudi da. Ok en siasa mar dhoudi nikech sama ne sirikal chiwe, no ok ochiwe negi, ochiwo ni sirikande mondo ran maber. Okay, erokamano ahinya. Ogai mar rowere sani endi en gima lit sana kineno ka rawera wadu itiyo godo yorno ero marach e ketho rombe go eko mag siasa, e timo kata rocho chenro go eko opogore mag oganda, e ketho gigo eko mabende oganda oseloso. Mana ka be warango gido ero mane otimore kaunti no ero ma Kisumu kamane ojende mabende dendo ni guns ne wang'o apikni mag jomoko mag giwang'o apikni go mabende jogo ne tiyo godo kaka timo yono ero mar timo ohala mar yudo yuto margi. Ipani en yono ero mane mabende oganda wa kata rowere nyalo timo ewi mondo mi chenro mar gunism no endo kata tijege ko mag gunism orumo chuth e piny ero mar Kaluo. To ni mar joluo gogo gin maginyore, gin magiketho mwandugi, gin magitho moko kuom. Erokamano ahinya kendo daher mondo mi anyisi. Iwacho wach mag gunism. Awacho gini e wang' jowi kendo ang'eyo maler. Gunism ok nyal rumo.
Gimomiyo Gunism ok nyal rumo, mokwongo rawere onge tich. Mar ariyo rowere moko ohero tije mayom, ok gihero tije matek. Mar adek jotendwa gi ema tiyo gi Gunism. To Gunism ok ochakore sani. Gunism ochakore nyaka diere mane first president of Republic of Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Moi bende nitie. President Kibaki bende nitie gi joma Gunism. Nyako Uhuru. Ing'eni kata king'iyo kata kaka pinyo mar Kenya ka nitie jomoko makwongo telo mbele, ma kapo ni ng'ato tugo gi president tikwongo igoyi agoya dafrao e mbele ka, igoyi agoya mindhuni, weri gi joma rito president kama ka to jorit. Ba nitie jomoko makwongo goyi, to nitie jomoko ma ok ondikgi gi sirikal. To kuma president nitie tinenogi ang'o ma gitimo kanyo. Those are the leaders maketo weche mag Gunism. And kata mana Deputy Prime manyocha dhi yweyo, king'iyo sani joma rite duto te kata gik manyocha otimore Olkalau, adwa nyisi mondo ming'e ni en pogruok ni nitie ng'ato sirikal, ji nyalo blame sirikal, to king'iyo kata opposition mantie joma pingogi gin gi Gunism. Gima nyocha otimore Olkalau kanyocha nitiere wuod lang'o moro mosebedo kodak kacha gi wuod luo manowacho ni gin ombochgi gikawo kacha chande. Jomoko notamo, vijende moko notamogi ni ok ginyal go ombulu mamorodhgi. Samitimo kamano no, to ka sirikal nyocha jomoko bochako ringo gi Land Cruiser moko kanyo, koro maka ok ne to mage mitimo ang'owa emineno. Gima daher mondo mi awachi, leaders wa from leader maduong' nyaka mapiny, and gini nyaka wang'is vijende wa kik ti kodu gi josiasa e yorno mar ketho ngimau, nikech kineno kata gima nyotimore Kisumo, orengo gi nodhi lemo. And en gima rach kabisa, en gima pod akwedo kabisa kako gai mar rowere. Kanisa, joma dhi kanisa, nitie mama man gi ich, nitie nyathi mathis mokia kata mar jatelo mane. En odhi kanisa nodhi lamo Nyasaye. Kanisa nitie ng'ama tuo mano hospital modhi go chonge piny mondo duok Nyasaye erokamano kuom gima Nyasaye ogole ang'owa e kinda kuru ga ang'owa gasumbi. To in iseng'e dhi kacha, to ere kaka joma no yal nyori, ineno kaka giwacho ni wa praise magistrate gima nomiyo notimo kamacha, momiyo jogo nowe. Onge gima magistrate natimo, to ere kaka joka noting'o ludhe ka gilworo go kanisa. Ne ging'e nade ni jomoko ni Gunis moko nyalo biro vamiagi. Sama ne gilworo ludhe ni, ng'ama kadhe tie kanisa kanyo, dong kodhi go mbaka ne ng'ato moromogo, to dhi wacho niya, kanisa cha kawuono lwor mag vijende gi ludhe. Gaserni. An nyaka ne nyuola nyaka sani pok naneno kuma oganda luo kata nyathi jaluo ne wuotho Gasere. Wan joluo ne nitie gik ma joluo ng'eyo ni ahinya giri malich ahinya ne en kidi gorujre, to pok ne kuma iting'o ang'owa asere. Joka nong'eyo nade ni jogo biro magiluor, manyiso niya nitiere jotendwa moko matiyo gi vijende matindo e yono moko luwore gi chik. Kodaher mondo akwa vijendewa, kik ng'ato ti kodwa yorno ma hooliganism, nikech sama kata in owuon achwero rembi, to ka siasa oserumo inyalo makona sigu no nyaka chieng'. To kodwa ni mondo imak sigu gi kijana wadu nikech yorno mar siasa. Siasa en gima biro to timo ang'owa to kalo. But ing'e ni mogo kata chiemo to nyaka chiem pile, nikech ka ok chiemo taburo tho. To siasa en gima biro to timo ang'owa to kalo. Gima be nyaka wang'e, kik jo siasa ti gi nyithindwa e yono ma siling 200 kata 100 kata 50 ni to ikelo chwanyruok. Gima temo ng'iso nyithindwa matindo, vijende matindo, kapo ni ja siasa moro nitie ma ok idwar, to en gi function area ma intie, many tich moro minyalo tim kik idhi kanyo, mondo mi kik gimoro dhi bed marach. Inyalo pus dhogi, to ng'ama ibedo bute ni nyalo ni ka nen ng'at ng'ache, iyudo ka ng'ano lokore mupadi ka yiem, dhogi remo ochwer, nikech in mikia ipo maka dhogi ng'acha ketima ang'owa ne ok idware. Koro vijendewa itiyogo e yono moko luwore gi chik. And sani daher mondo mi advice ogendini matindo, kik ja siasa ti kodu e yorno ma ok owinjore. Watemane mondo kaka wan joma tindo waketa ni kuma nyalo lose e pesa wa moro. Ka in gi puodho, temane ka inyalo keto rundu ni moro, ipidhe sikumbi, ipidhe kitungu, ipidhe nyanya,
bang' dweche 3 dweche 4 inyalo gologi nikech sama ipidhogi dala ok bi paro mar dhi kanye dhi kuma josiasa nitie idich gigi nikech mae gima biro kelo ni mesa ang'owa e chiemo e mesa. Nyithindwa minenogi ok ni gin duto gionge gi joutegi. Moko makata manyo neg nyoroni en gi jaode matin mapod koka nigi nyathi achiel. Moko inego kapod jaode koko gamo remo ni kata gich ma dweche 5 dweche 6 dweche 7. Sama isethoni miyoni ne en chiegi chik mwabo yie niya ni miyo kapo ni chuore otho to yiene mondo odhi oted ang'owa kumoro kata omany ng'ato mangili machielo dago. Ka ng'ano biro kawo chiegi ni to dhigo manyiso ni onge gimiweka. Chik mantie ni waweuru hooliganism and akwano oganda matindo hooliganism ma josiasa tiyogo mondo miyo rap okel koke weche mag siasa kik ti kodwa kaka wa joma tindo. Wabedu joma dembore. Wang'e ni joma tindo onge tije. But wang'e ni the leaders mwayiero be ginyalo loko ngimawa. Be nitie giminyalo kel. Nitie white collar job, nitie biashara, nitie agriculture. Be jogi nyalo kelo gima nyalo loko ngima kaka joma tindo. Kik wadhi adhiya ni ka ng'isi tero ng'at cha ten koro lal. Owinjo mo to inti timo ang'owa ithagori. Erokamano ahinya goni erokamano. Mana wach mogik minyalo weyo godo jopiny kapok watieko chenro. Erokamano ahinya. Gima daher mondo mi awach ne ogandawa ahinya awuoyo oganda mar oganda Luo. Wan e diere no mar siasa kendo wasechake and gima daher mondo mi akwa ne ogandawa gima jodong Luo temo wacho ahinya ker marwa nikech even Luo wan gi kingpin to waonge gi patron marwa mar the Luo Council of Elders nen migosi Raila Amolo Odinga. Up to date en ma pod en patron kata kumo ninde lokanyono. Pod kokwarito mondo oganda Luo oket patron manyien madhi bedo Oburu Oginga nikech iwacho ni ng'ama bedo patron en kama ng'ama mako loch maduong' makama Oburu nitie no endo. En gima wadwaro kaka oganda Luo riwruok achiel emomiyo joluoro to kwa pogore ni siasa dwa pogowa ok bi maluor gi dhoudi mamoko gi. Wabedo gimoro achiel kendo wang'e ni spokesman mar oganda Luo en Oburu Odinga. Spokesman mar oganda Luo to kingpin kata king mar oganda Luo en jaduong' Odungi Randa. And gima dwa medo kendo ne rowere matindo. Sani kidhie e media ka, kidhie Facebook, tiyudo ka rowere matindo nyalo ya nyaka jaduong' moti ayany moko romore. Wakeni wakoso puonjo matindo, koso waonge puonj, ok puonjwa gi jonyuolwa. Ang'o momiyo gima chala ayany miyanyo rowere ni, rowere yanyo joma dongo ni, oa kanye. Wang' teko mokolo kudho, ma jaluo ne wacho ni wang'i tek mokolo ang'owa kudho. And nyaka understand ni nyathi ma jaluor ema losruok ne be duong'. Sama ne jaluo wacho gino nongi gima wacho gino. Tiende nyathi ma jaluor en jadembre. Wadembre uru wa joma tindo. Wawe keto ayany ni ng'ato nyalo ka jaduong' maromo go Oburu kamacha. Iyanyo mana kambas nyathi mathin. Ng'ato nyalo kawo jatelo. Nyakwa respect ni jatelo Nyasaye matimo ang'owa ema yiero. Nyasaye yiero jatelo koluore ino wuon mondo mimi ombulu. To kose yiere kik yan jatelo no ayany makata kori donje personal. Ka in ng'ama kijana akwayo kako gai mar rowere wawe uru bede gimoro mabiro ketho ngimawa. Inyalo timo gino sani to odiochieng' makiny mabiro mbele ka gino biro luwi. Mane makwayo ni weche mag Facebook ayany matindo mantiere sieko gi gik moko. Sani parliament oloso gimoro mako yud kibolo gimoro e Facebook marach. Mae momiyo kanyoche neno wach mar Facebook nyocho miyo MCA Makileleshwa gi jalendo Fred Obach Machoka nokelo ne fuere mang'eny kendo kes no pod timo ang'owa pod dhi mbele. Goma chiemo kapo ni minu kata wuonu onge pesa minyalo yalni ge court weri gi weche mag yenya ang'owa e Facebook. To kapo ni un gi lo maduong' minyalo usi in ng'ama kijana kare enye Facebook. Mane gima danga kwa vijende matindo nikech kaka awuoyo lono ma joma tindo ande nyaka migi amiya paro maber gi rieko maber mwanyalo daga e piny ka. Joma tindo une jotelo makawuono kendo une jotelo makiny. To ka sama kori da wacho gima ok owinjore gi chik mawuok e dhogi manyiso ni kare kiyenyo
to kare kata minu kata dalau miyaecha be koro wakawo rate mar dalau be chalo ang'owa chalo makaki wuoyo ni masini ok nyathi motimo ang'owa mopuonji gima important kendo wan joma tindo waheru od Nyasaye mane kuma rieko gi ber opondie wadwa manyuor Nyasaye nikech kwa bedo kanyo to kata ng'ato dwa timo ni gimoro marach machal nade to malaika ma Nyasaye biro miyi rieko minyalo wuok ng'ama duong' minyalo wuok ng'ama tin to minyalo wuok gi mbeseni emomiyo ka joma tindo tugo mpira to onge joma tugo mpira gi te onge ng'amo keni joge dalau uromo kodgi e pap ku tugo no mamit kabisa tido ni koro uweru ruma kata ukwakoru iwinjo wach mane gimwa dwaro Erokamano ahinya goyo erokamano kuom yie to kodwa odiochieng' ni ma kawuono. Nyakoromoge Jwang'a apenji adwa weyi kod penj achiel. Sani endi duond bura nero mar ODM odwa ochung' kendo wuok oko ni gin nyako nero magisero en kom nero mar jalup jatend piny Kenya kochopo yiero nero maduong' mabiro. Te kinde jotelo ang'wen mag duond mantie mawuok e duond bura neri mar ODM mano nero ting'o party leader Oburu Odinga. Jakom mar party mar ODM Nyasuna Wanga, CS mano Opera, Wycliffe Oparanya kod Ali Hassan Joho. En ng'ano jalno ero mane mabende inyalo miyo namba mondo oyiere kaka jalno mabende nyalo teno jatend piny Kenya migosi William Ruto yiero nero ma higa manyien ma 2027. Mano be makelo e giko mar cheno nieri cheno en liudi mar siasa. Nana jakel cheno mari Elizabeth Otieno. Wanere uru kendo.